Manyien kaendi ni achije moko ariyo ma itudo kod nek mar jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were omaki kod obila kendo yudgi kod bunde ariyo ma achiel kuomgi en ma ichich ni ne onego jatelono. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende olieko ni nek mar jatelono dipo ka wuok e lwet jogo mane nigi ting' mar miye arita. Ema nenore katemo lieko maling'ling ma otudore gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ma oloso e kaunti ma Meru olero ni Jo-Kenya kidek bedo kod buok ka gifwenyo ni jogo ma itudo gi nek mar jatelono gin jogo mane omi ting' mar miye arita. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. As a result of the attack of and killing of Honorable Were, the technology that we have has enabled the police officers to quickly arrest all those people. So that's why I'm warning people who are imagining that they can get away from it, they will not. Wach jateloni chopo e kinde manonro mar okwach kich masani ng'weyo maling'ling duto matudore kod nek mar Ong'ondo Were kendo temo matek mar yudo achije duto kod ranyisi matudore kod nek makamano. Ondhiyo jariembo kod jarit mar jatelono. Edwin Oduor Odhiambo ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Abdul Rashid kaachiel kod Denis Sewe Munyasi obedo wendo sirikal bang' nonro mar obila ewi tudruok mar nek Ong'ondo Were rwakogi e tol. E kinde meko margi, achije go otero obila nyaka e od Edwin Odhiambo kama obila oyude magin ariyo mag kido mar Ritei Falcon kaachiel kod mar kido mar Sasil Maz. Obila bende oyudo lisasi 9 mag milimita 9. E lipod obila, okwach kich bende oyudo bag kod wuoche magiwacho ni chal gi manorwako kod achiel kuom achije ma obila ne oyudo ranyisi mare kama ne ochielie Ong'ondo Were gi magina. Neno ma obila ochokogo gigeno pedho e doho e kinde winjo bura mar nek mar Ong'ondo Were mogen winj tarik 5 dwe manyien. Obila bende opoyo anyuola mar Charles Ong'ondo Were kaachiel kod jopiny kuom medo chiwo maling'ling ma osebedo ka konyo e timo nonro e timno makuch kendo singo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni ratiro oyudore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.